Gajwang'a tudre achiel kachiel gi jafwambo marwa Ali Abich e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi ochiwnwa ler ma kamano. Abich kiwinja, amosi ni misawa. Inyalo mana chiwonwa ler ahinya nyaka luwore kod ng'we ma bende ibiro bed ka itimo e kar kano lee mano mong'ere kaka Ruma National Park e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya Sharon. Pichni mineno achiel kachiel go eko mago pichni mag lee mantiere kar neno lee ma Ruma National Park mayudore e kaunti ma Homa Bay kaendi. Mana kaka iwacho no endo chenro ni nochakore okinyi ma kawuono kama ne gavana kaachiel kod wende kod jotelo mamoko ne owuok e Homa Bay e paya ma Homa Bay kaendi ka gibiro kod water bus nyaka Mbita kaeto nyaka sani enti ne giwuok kod geche nyaka kar neno lee ma Ruma kama koro wantie ni kendo inyalo neno kit lee mopogore opogore mantiere kar neno lee ma Ruma National Park kaendi kendo en gima dhi nyime sani en ni geche mopogore kata ji mopogore opogore kotele kod gavana ma Homa Bay kaendi timo limbe wuotho e park kaendi mar neno kit lee mopogore opogore manitiere e kar neno lee ma Ruma kaendi ma en gima dhi nyime gi sani ma bang' mano to twak biro bedo kaluwore kod gigo eko ma gibiro keto ne jopiny ni to kaunti ma Homa Bay kaendi ni kod mwandu machalo nade mondo mi jopiny ong'e mopogore kod kar neno lee ma Ruma kaendi. Odiochieng' ma kiny ng'wech kinda mar kilomita 21 mar reso lee mar omoro kata Roan antelope kiny nochakre saa 1 e wang' okinyi e kar neno lee mar Ruma National Park kaendi kendo en ng'wech mabiro dhi nyime kaluwore e park ka kuom kilomita 1. Par ni en ng'wech mobiro kaluwore kod ng'e ni king'iyo kuonde neno lee mopogore mantiere e piny Kenya kaendi mana kar neno lee mar Ruma National Park kaendi ema nitie kod lee ma iluongo gi dholuo ni omoro ma sani kwan gi en 25 e kar neno lee mar Ruma National Park kaendi kendo en ema koro miyo sirikal kaunti ma Homa Bay kaendi ochako chenro mar neno ni lee ni endi oresi kendo gimedo bedo mang'eny e kar neno lee mar Ruma kaendi kendo en ng'wech ma oyuore kod ji mopogore opogore kendo nitiere jokanyo e sekta mopogore ma bende siro migawo mar limbe e kaunti ma Homa Bay kaendi e chenro ma kamano ende. Bende wageno ni odiochieng' ma kiny nitiere kit mich mopogore opogore ma jogo eko mabiro wuok joloch ng'we kinda mar kilomita 21 mibiro tim e park kaendi biro wuok go kendo kanyo endo ma kar saa 6 odiochieng' ma kiny twak biro bedo kaluwore kod bang' ka ng'wech no endo oserumo ma wageno ni chakre saa 1 okinyi nyaka saa 4 odiochieng' biro yudo ka ng'wech ma kamano oserumo kendo chenro mar chiwo mich biro dhi nyime ka nyasi gi duto biro timore e kar neno lee kaendi kendo otieno ma kawuono nitie jongolo mopogore opogore ma bende ogwel mabiro gwelo puche e park kaendi. Okinyi neneno kono atimo link kod akodhe ma bende ohero mokalo weche mag wuotho e kuonde mag neno lee kaendi ka en bende obiro mar neno ni county kar neno lee mar Ruma kaendi bende otimne marketing malong'o mondo jonen lee mawuok e pinje maoko kata mago eko mawuok Kenya ka oyud thuolo mar biro neno lee kit lee mopogore opogore manitiere Ruma National Park. Sharon gi sani endi pod walurore e park mar neno kit lee mopogore opogore kendo kaka team mar Ramogi pod wago tach kaendi mar nyiso joneno mag Ramogi TV ni to gin ang'o gini madhi nyime park kaendi chakre kawuono nyaka odiochieng' ma kiny ma koro ng'wech ayanga mar 21 kilomita biro chakore e park kaendi. Sharon, ka in gi penjo. Erokamano ahinya Ali Abich, wawinje yo makare. Penjo to ok dabed godo kaluwore ni nisekelonwa chenro. Gavana mano ma Homa Bay Gladys Nyasuna Wanga bende noseloso kodwa e chenro mar mbaka oromo ahinya nyaka luwore kod nyasi ma bende gintiere godo odiochieng' ma kiny. Erokamano ahinya Ali Abich. Mano nyakwar Mgejwang' jafwambo marwa Ali Abich achiel kachiel kobironwa e kaunti mano ma Homa Bay kama bende oluwonwa sigana ahinya ahinya ma bende timre ikruok ne ng'we motisi ni Rowan Marathon ma bende timore odiochieng' ma kiny mane kaunti ma Homa Bay kama bende koro jopiny kata mana jong'we biro yudo thuolo mar ringo gi omoro. Omoro gi dho ngere ong'ere kaka Roan antelopes. Duto te mana mayudore e bungu mar Ruma mantiere e kaunti mano ma Homa Bay. Aparo ni mano okang' makare ahinya ahinya mar jiwo weche mag limbe e pacho kaendi. Kopogore kata mana gi bunge mamoko bende koro